ni konyo jo Kenya. To kata kamano nitie wach moro miwacho mar mwandu mipenjogi to waseyudo ka ng'eny gi nigi mwandu mana millions motiap. To be nitiere tiende penjono nikech mokwongo onge ng'ama dhi ng'eyo machako ilud ni adier nowacho ni en gi bilion 4 wayudo ni en gi bilion 4 to kata bed mana ni en godo koro dhi konyo nang'o nikech bang' mano to onge ng'ama biro duogo wacho ni nyichi chako tich higa mokalo ni en gi bilion 4 sani koro en gi bilion 5 wadwa ng'eyo ni bilion 1 ni oa kanye. Waonge gi chik moluwo kanyo maber ma ng'ata ng'ata mi dhi ng'i mapiedhi mawacho ni pesa ni wacho ni en 4 koro chupa 5. Trevor, e book to wach no ber e book. Gimomiyo book wach no ber en ningeche king'iyo book wacho ni theory, king'iyo book wacho ni kopo ne wang'eyo ni sama Trevor donjo ne en gi siling 500 wadwa ng'e ni higni 5 gi kana en gi siling 500 ere kaka 500 no nyalo gik siling 10,000. Wami example achiel sama ncha yiero rumo ka jo Kenya Kwanza nose yombo to nowachore nitiere cabinet secretary maniluongo ni billionaires 4 dong ni winjogi koro kopo ne itimo vetting maber to wadhi sama ne ochakre sama ne ng'ano donjo ne en gi pesa di sama koro wuok ni pesa ma en gogi kwa ng'eyo kuma nchutiye kane ere kuma pesa gi oae tabu ma wan godo en gik mokariyo. Mokwongo ni sama joge wacho ni waonge kaka wanyalo ng'eyo ni joge wacho adieri kata gitimo ang'o kata giriambo. Mar ariyo ka gisewache sani apani jok moseng'ite Chief Cabinet Secretary Musalia Mudavadi ema nigi pesa mang'eny en bilion 4. Onge chieng' makoro wabiro luwe kata wawacho ni kanicha in gi bilion 4 higa mokalo higa ka higa onego bed ni gitimo ang'o gitimo declaration mar wealth gi ok wabi ng'eyo ni to nitie wach ni in gi bilion 4 ere kaka sani osechopo bilion 40. Onge ng'ama biro ng'eyo koro kogikne to although gima nomiye kwa penjo ne ber to ok okonywa nikech ok omi mondo wang'e ni jok ma kawo pesa wa mag eyo mamibadhi ok wakalo to kopo ni gidonjo to ok gichak gimawa pesa moko mano ok timre. Koro mano